oimore nyakora mugia jwang kamora mora maintiere arwakini machiegni weche manyien mag oimore odhiambo makawuono ma jatend piny William Ruto owalo bath jotend migepe mage kama oluongo nyinge ji 11 mar mondo mi otelie migepe mopogore opogore. Kuom ji 11 go ji 6 gin jogo monuore kata jogo mane nitiere e telo mokalo manowuo moingo juma achiel mokalo ka ji 5 gin welo kendo biro lero ni to welo go gin ng'agiri bende magitimore kinde makweth mar Azimio onyono ka tiengi ni ok gibi donjo e sirikal mar Kenya Kwanza kata teknade ka penjo ni to bende samoro chung ma Azimio kaono emanyalo bedo kata manyalo bedo ni omiyo jatend piny William Ruto owalo mana bath jotend migepe ka bende koro oganda rito ni to jotend migepe mamoko modong ibiro wal odiochieng' mane to gin jomage. En gino mabende koro nyuolo paro mopogore opogore kin jo Kenya ka nitiere joma neno ni wach mar nuoyo jotend migepe mayande oseriembi e tich ok en gima long'o ka jomako paro ni nitiere moko kuom jotend migepe mabende wal manyien manenore ni nyalo biro tiyo kare kao kamano nyakora mogi magi e moko kuom weche mawamiyo pek. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and attorney general. Jatend piny Kenya William Ruto walo ji 11 ma owacho ni ochako godo e okang' manyien mar chuogo tend migepe. Kithure Kindiki, Aden Duale gin moko kuom jotend migepe machon ma hapgi olwar kendo ka owalgi kendo kod William Ruto. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people. Duondod buche mag Wiper, Jubilee kod DAP-K ochung' kar tiendgi ni ok gibi donjo e sirikal mar William Ruto kata tek manade. Kapile tudiko dwena ba mar ote machuo kenaria deka auchiel nono kao kamano bende nyalo yudo wa e mbui mopogore wantie achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV, achiel kachiel e mbui mar Facebook bende Ramogi TV, yudo kacha e mbui mar X kachiel kod Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Wachako kod jotend migepe manyien ma owal kama bende wadwa mondo mi warang nondgi ahinya mago mabende gin jotend migepe 5 mowal manyien mane onge e sirikal kata mane onge e jotend migepe mokwongo wabiro chako kod Julius Migos Ogamba oyiere migao mar somo ka bende okawo kar jatend migao machon Ezekiel Machogu. Nond Migamba chalo nade? En gi lony e weche chike mosebede kuom thuolo mar higni 25. Kopogore kod mano wadwa ni mondo mi warang sombe. Migamba nitiere kod postgraduate diploma e weche mag chike Kenya kowuok e Kenya School of Law kama bende ne osome kindiga mar 1992 nyaka 1993. Bende nitiere kod bachelors of law kowuok e mbalariany ma Nairobi kama ne osome higa mar 1988. Gin tije mage ma bende Ogamba osetimo. Osebedo senior partner kata nyaka sani en senior partner Migos Ogamba and Waudo Advocates mano chakre e thuolo mar kata higa mar 1993. Tok mano bende osebedo jakom mar Kenya Electricity Generating Company Kengen ma bende ne entiere nyaka koro welo makamano ne otimore nyakora mogi wadhi nyime. Mano jatend migao mar mowal ne lemo mar somo. Mar ariyo wadwa ng'iyo jatend migao mowal e migao mar thieth Debra Mlongo Barasa ka bende en jatend migao makoro kopuodhe to dhi kawo kar jatend migao machon mar weche mag thieth Susan Nakhumicha. En laktar lony mar yedhe kod tuoche malandore mosetimo kuom higni 15. Kopogore gi mano bende osetiyo e suptende piny owacho mag ji giwegi kod riwruoge mag oganda. Bende Barasa ne en e opara manyime e kinde muoch tuoche kaka COVID-19, Ebola kod tuo mar nyaldiema. Somba Barasa chalo nade? Entiere kod Masters Internal Medicine ma bende ne oyudo kowuok e mbalariany ma Nairobi e kindiga mar 2012 nyaka 2017. Bende entiere kod Masters Infectious Diseases ka bende ne oyudo kowuok e skul mar London School of Hygiene and Tropical Medicine. Poro dhi nyime kod somo makamano Bachelor of Medicine and Surgery e mbalariany ma Nairobi e higa mar 2001 nyaka 2006. Wadhi nyime kod nono jatend migao mar thieth ma owal kawuono.
tije osebedo kachalo nade. Osetiyo kaka internal medicine consultant, a physician e duol mar CHANF. Bende osebedo consultant mar infectious diseases mano e riwruok mar piny ngima mar World Health Organization. Osebedo internal medicine physician bende e od thieth ma pacho ka mar Mater Hospital. Wadhi nyime kod jatend migawo mar adek ma owal kawuono mano Eric Muridhi Mugam ma bende wal e migawo mar pi. Eric en civil engineer gi lony mar higni 8 ahinya e sekta mar pi. Warangane to somo mar Eric Chalonade. Entiere koda masters of civil engineering, water resources kowuok e mbalariany ma Nairobi. Nosomo e kind higa mar 2018 nyaka 2022. Bende entiere gi bachelor's degree e civil construction engineering noyudo e mbalariany ma Nairobi e kind higa mar 2011 2016. Kopogore koda mano bende Eric Muridhi tije chalo nade. Osebedo jalup project engineer water sanitation development project. Bende osetiyo kaka assistant project engineer Kimawasco. Osetiyo kaka design engineer e Kenya Town Sustainable Water and Supply Sanitation Program. Mano jatend migawo manyien moyier e migawo mar pi. Wadhi jatend migawo machielo ma en Andrew Muhia Karanja. Karanja koro donjo e migawo mar pur kopuodhe obiro kawo kar jatend migawo machon mar pur Mithika Linturi. Karanja nigi lony mar higni 36 e weche mag dongruok mar pur. Kopogore koda mano sombe en gi PhD e chenro mag development economics and policy kowuok e mbalariany ma Netherlands e kind manos oyude e kind higa mar 1998 nyaka higa mar 2002. Entiere koda masters e weche mag pur agriculture economics kowuok e mbalariany ma Nairobi manosome e kind higa mar 1987 nyaka 1991. Entiere gi bachelors in agriculture bende kowuok e mbalariany mar Nairobi. Mano jatend migawo manyien mar pur. Tije chalo nade. Osebedo lead economist, State Department of Livestock. Bende osetiyo kaka lead consultant e nono chwalo omenda ne jopur e puothe mikwoye pi mano pod e migawo mar pur e sirikal ma pacho ka. Osebedo senior agricultural economist e World Bank bade ma Nairobi. Bende osebedo achiel kuom jotene mag timo nonro e mbalariany mar Egerton Tegemeo Institute. Nyakoromogi wadhi jatend migawo machielo ma bende en wendo ma owalo odiochieng' ma kawuono mano Margaret Nyambura Ndung'u ma bende koro yier e migawo mar tudruok. Ma en migawo ma bende yande omaki kod jatend migawo machon Eliud Owalo. Sani koro ochiwe ne Margaret Nyambura. Nyambura en jalony e telo e weche mag mbui kod tudruok. Oseloso chenro mar somo e weche mag mbui mitiyo godo kod kuonde tiegruok mopogore e pinje mag Afrika. Wadhi nyime mar nono Margaret Nyambura Ndung'u sombe chalo nade. Entiere kod postgraduate fellowship kowuok Shwane University of Technology Pretoria manosomo e kind higa mar 2012 nyaka 2013. Bende en gi PhD Information Systems kowuok e mbalariany ma Nairobi University manosomo e higa mar 2011. Entiere kod MBA Management Science kowuok e mbalariany ma Nairobi manosomo e higa mar 2000. Bende entiere kod Bachelor's Information Science mowuok Moi University. Nyakoromogi pod wadhi nyime mar none Margaret Nyambura tije chalo nade. Osebedo Senior Research Manager Global Digital Inclusion Partnership. Bende osebedo jatim nonro e Cyber Security Mentorship KIT Gender Justice in STEM Research mago e pinje manitiere Afrika. Bende jatend migawo manyien mowal e migawo mar ICT osebedo Senior Regulatory and Internet Governance Expert ochwal nyinge o commission mar AU. Jalony bende osebedo jalony mar ICT Authority e migawo mar somo nyakwaromogi. Mago gin nonro mar jotend migepe 5 ma owal manyien odiochieng' ma kawuono kod jatend piny William Ruto ka bende girito mar mondo mi obi opuodhgi.
Nyakoro giwadhi nyime kama jatend piny William Ruto duoko e tich jotend migepe auchiel kata doko ni thoth jopiny ne ok orwako paro makamano. Jotend migepe ma hapgi oleng'ore kendo gin Profesa Kithure Kindiki, Aden Duale, Davis Chirchir, Alice Waume, Soipan Tuya kod Rebecca Miano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, od bura mamalo dhi yudore kendo e Nyong'ong e kinde goyo kogno jotelo makamago. Kwayo mar rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya ne jatend piny William Ruto mondo kik duok jotend migepe mane utero pacho e buch jotend migepe mare manyien olwar e Luanda bang' Ruto gwelo jotend migepe auchiel mane oriembo e tich e sirikal mare manyien. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. Ka ochiwo twak mare e kinde chuogo bath buch jotend migepe mare manyien, Ruto odwoko e tich jatend migawo machon mar arita Profesa Kithure Kindiki, kata odoko ni ji mohewa 40 ne owito ngimagi e lwet obila e kinde ng'anyo mag kwedo piny owacho kod chik mar omenda e bwo tende. Ministry of Interior and National Administration, Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kindiki ne oyudo seyo kowuok kuom riwruoge makedo ne ratich oganda, riwruok mar Azimio kod rowere mag Gen Z ewi kaka obila ne otiyo kod teko mathoth e rakore kod jong'anyo. Ministry of Defense, Aden Duale. Aden Duale Bare, jatend migawo machon mar lweny oyudo tiende kendo e sirikal manyien bang' bet e koyo kuom jumbe 3 kende. Duale bende ne oyudore e Nyong'ong kaluwore kod okang' mare mar tero jolweny rito apise madito mag sirikal kod konyo obila e rakore kod jong'anyo motelo ne od bura podho okang' makamano kaluwore kod chik. Jatend migawo machielo ma obedo jahawi en jatend migawo machon mar teko Davis Chirchir. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. E bwo tend Davis Chirchir, piny Kenya ne oyudo wichkuot mapek kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde nyaka e paw ndeke maduong' mar JKIA. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Rosalinda Soipan Tuya. Miyo majahawi bende ne obwonjo kod jatend migawo machon mar alwora Soipan Tuya, Alice Wahome mar lope kod Rebecca Miano masane koro dhi idho ngas nyaka e lemo mar Attorney General manyien poni od bura opuodhe. Attorney General Rebecca Miano. E buch ten migepe mokalo, Miano ne ochung'ne migawo mar ohala kama ne oyude puoch gi pak e wi lony mare. Poni od bura opuodhe, Miano dhi bedo Attorney General manyien kendo kawo kar Justin Muturi. Bang' jatend piny William Ruto gwelo ji 11 ka jotend migepe mage manyien, wenge duto koro chimo od bura madhi goyo gi kogno mar neno ka ng'utgi oromo jok. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jopiny Kenya counties mopogore okwede okang' mamalo ndamo ma jatend piny William Ruto kao mar duoko godo moko kuom jotend migepe mane oriembo e lemo mopogore ni ne yule tijegi. Gipenjo ni to teku mage makoro Ruto neno ka jotelo moduoko go koro ni godo mane gionge go kinde mane omiyo oriembgi kanyakla kod jowetegi ma ok oduoki. Midiseta Dhiambo miyo waler. Matin ne jumbe ariyo kende toka ne jatend piny William Ruto ne wuoyo sirikal kendo riembo e tich jotend migepe duto mapacho ka. Kendo Dhiambo makawuono ogwelo e telo mokwongo jotend migepe 11 manyien. Okang' makama oweyo kamoko kuom jopiny e counties mopogore pacho ka kamoting'o Kisumu kod Eldoret to komorgo kaluore gi okang' mare mar duoko e kom moko kuom jotend migepe machon mane oriembo. Kani ketho cabinet nang'o nikech faces meduokonwa gin faces manigolo koro nego ni we ketho we ketwa ni iwuondowa to gimitimo to maber onge ka gine mane giricho momiyo no gol gi e cabinets go within kata ka en 2 days kata ka en 3 days gilokore gi kanye momiyo koro gidoko wan kod gi adiera mane momiyo koro gichako gidoko kendo e bunge kucha to gine momiyo nwawuo bunge mogol gi oko momiyo nyithiwa tho ka ywech mondo giwuogi. Napaswa kuona kwanza aliharakisha hii sio mzuri kabisa, napaswa kurudia hata aliharakisha sio namna hii. E kaunti ma Homa Bay
Jopiny oyango ni gwelo ma otim kawuono kod jatend piny oke gima ne gigeno e welo mar jotend migepe manyien. Giko ni koro jatend piny ma gidhi medo sundo mondo wuog e kom e yor ng'anyo karieyo Kenya otame. Ne waparo ni wadhi neno lokruok moro e cabinet mane Ruto dhi kelo. To gika onge lokruok moro amora mokelo, and I think the president we have en ng'ama ok chik ite, and Ruto must go. E kaunti ma Kisii, jopiny go orwako gwelo mar Julius Migos Ogamba kaka jatend migao mar somo. Mwenye alimuadvise ajawe Migosi, alimuadvise vizuri because Migosi namjua vizuri sana. Migosi ni mtu wa kufanya kazi mzuri na tumechua historia yake. Si mtu wa kupembeleza, mtu wa upendeleo, ni mtu wa kufanya kazi. To e kaunti ma Nandi, jopiny komor kod wach ni okogwel kendo Kipchumba Murkomen kagiko ni nyocha osechako tiyo ahinya to e gero apeni. Maneno ya mabarabara, kuna huyu Kipchumba Murkomen alikuwa amefanya kazi kubwa sana around the center yote. Wakati unaingia university unaingia vizuri sana bila matatizo, watoto wanaingia shule bila matatizo, but mwanzoni tulikuwa na shida sana, so tunahofia sana hiyo kazi zote zinaweza simama. Giengo ni lokruok mane gidwa neno e kombe jotend migepe en gwelo jogo manyien mogo kogno kendo puodhi ni nitie kod lony mar bedo e kombego, ok wuond makoro gineno ka jatend piny temo timo ne jo Kenya. Gimwang'e ni ong'ero nong'er. Giwinjo ka thuol en thuol. Gimolokre kata achiel onge. Dhano ng'eny madwaro tich. Giwinjo. Mokwongo vijende wachandre oko ka to somo be iwinjo. Ma jodongo moti modhi olokre jodonga ich. Mamedo ketho go ok wadwar. Ji ne mor ka nogol jogi. To an nawacho nowuondowa. Sani koro neno ne ji notimo wanade. Nowuondowa. Gik moko ma jatelo timo. Otimo mana ni mondo kwe tension manitie. Ae bang'o chako proceed gi the same. En kae no serve interest mare. To ka ono hingo jo Kenya koro ikore ne timo gimoro atimo. Ruto e problem e Kenya ka. Ng'ama iluongo ni William Ruto en problem. No wacho no dhi wacho winjo jo kanise, civil society, jotelo, sana Gen Z. No bet kod gi kanye mowinjre kod gi gik mane gidwaro. Haijatubamba. Hauwezi toa maziwa kwa sufuria tena uweke kwa chupa na uirudishe. Wach maduong' magin gone jatend piny William Ruto chalo kamae. Koro gima nang'esi ni Ruto para ne Kibaki 2005 kano kedho cabinet nokodoko kata ng'ata achiel noyiero joma nyien lilo. Ruto pod ok wuo serikal nikech ok wadhi tiyo gi joma nosefelowa, ochako duoko koni. Mbona huku replace na vijana? Uone kazi yetu tunafanya. Vijana tunalia hapa. Na expect, mimi nakwambia ukweli. Next week tena tuko maandamano. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka koro ramo ni riwruok mar Azimio ok bi donjo e sirikal mar Manywanda ma bende wachne gi sani medo kelo tungni mokalo e riwruogno. Kalonzo Gilanga lero ni donjo kara tiyo gi Ruto biro chalo ndhogo jo Kenya. Ahinya to rowere ma yande oketo liet ne piny owacho mar Kenya Kwanza. Jafwambo mar Rico Wenga ni kod ler mathoth. E seche ma koro jatend piny William Ruto koro chako donjo e tielo machielo mar chuogo duol mar jotend migepe, jatend Wiper Kalonzo Musyoka notelo ne moko kuom jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja mar medo kwedo mokalo paro mar nywandogi e piny owacho. We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity, because this is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z and millennials, who are paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime. Kalonzo lero ni Azimio donje sirikal biro balo kod dwaro mar rowere ma osebedo ka keto jatend piny Ruto tesre kokale ng'anyo ma otwere matimata e tunge Kenya duto. That when it comes to siding with Gen Z and the Kenyan people versus the Kenya Kwanza regime, our decision is as obvious as day and night. We will always side and stand with the people of Kenya. Kalonzo kod Lange bang' bedo kod lalruok gi telo mag duond buch moko e Azimio kaka DAP-K, Jubilee PNU gi NARC Kenya nochiwo siem mager ne jokanyo magi ma samoro ibiro gwelo ni kik yie lemo makamago. Should any of our members opt to join the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity,
we shall not be party to that decision. They will actually only be joining in their individual capacities, not on behalf of Azimio. Chieng' tich adek, duond buche duto mag Azimio ne obedo kod romo magalamoro mag jotelo moyier e kar romo ma Jaramogi Oginga Odinga Foundation, romo bende notele gi ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Kata kamano romono norumo kod ywaruok mapek tok rowere moko rocho twak mar Kalonzo gi jofwambo. Azimio is united. Duond bura mar ODM kaluwore kod liet mar siasa ma pacho ka gie sani osebedo kod chung' mopogore e paro kod duond buche mamoko mag Azimio kaka ginyalo chiedho kanyakla. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kanisa mar Anglikano omiyo sirikal ma pacho ka juma achiel mar pedho e lela chenro ma ibiro tigodo e chopo dwaro mag rowere mag Gen Z. Ka giwacho ni gin kaka kanisa, gibiro bedo ka ginono kaka sirikal keto e tim dwach rowere kendo gibiro chwalo report e wi okenge ma sirikal oseketo e tim. Gikwayo rowere mondo hore kendo chung ng'anyo, ka bende gikwedo wacho bila tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Joyce Oduor nigi ler. Kagiloso kod ute fwambo e kanisa mar All Saints Cathedral, Bishop Ego Kotelnegi kod Archbishop Jackson Ole Sapit opoyo rowere mag Gen Z kuom wuok oko kar romgi ka gikwedo telo marach kod weche mag mibadhi e pachoka. To kata kamano, gikwayo rowere mondo mi sirikal thuolo mar keto e tim dwachgi kendo gichung' ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pachoka kuom thuolo malacha. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands. Wamiyo sirikal wik achiel tiende ni kochopo juma manyien wadwaro ni gibi ginyiswa mpango ma gibiro losogo gik moko duto ma roweregi osekwayo mondo losi. Ng'anyo makamago osemiyo rowere mathoth owito ngimagi, ka moko bende odong' kod hinyruok mathoth kaluwore kod kaka obila ne tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Gino ma bishobego wacho ni kaber to jotend obila magolo chik ne obila mondo neg raia owinjo maki kendo tere doho. Bende wakwayo ni polise duto nyaka ging'e ni mokwongo gin nyithindwa, mokwongo gin owetewa, to gin nyiminewa. Kik gikaw oda mok owinjore ma tijgi en anego ji, tijgi en ahinyo jogo mawuotho maonge makosa motimo. Kata obedo ni ne gipuoyo jatend piny William Ruto kuom winjo moko kuom dwaro mag rowere mag Gen Z kendo nochuo koke e paro mar chik mar yiero kod riembe tich jotend migepe, gikwayo jatend piny mondo yier jotend migepe maonge dewo wang' kendo mabiro tiyo ne jo Kenya maber. Warwako weyo tich mag jo CS mane president oweyogo CS duto mane Kenya ka. To wakwayo ni kata gibed ni joge nogoli e tich te, to jogo mabiro kawo kargi nyaka bed jogo mowinjore, nyaka bed jogo mangimagi ong'e kaka chal, bende nyaka gibed jogo ma represent wang' Kenya mangima. E weche mag kedo gi mibadhi kod duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo, magin moko kuom weche ma rowere mag Gen Z osebedo ka dhiro mondo otim, bishobego mag Anglican onyiso jatend piny mondo kik yier jatelo moro amora ma mibadhi mieno, to mago ma jo mibadhi onego lor agulu mag-gi mag bengi kendo timnegi nonro matuta. Jogo mosekwalo pes jopiny modhi okano oko, kata jogo mokwalo pes piny mokano ka, wakwayo rais gi sirikal unyis ni gin adiera gin e yo mar neno ni mibadhi orumo. Nyaka gol chik mondo accounts mag jogi duto te olor mondo owe for investigation. E weche mag somo, bishobego kwayo jatend piny mondo non chenro mar chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, ka giwacho ni chenro manyien masani tiyo godo koro osemiyo jopuonjre mochando ok nyal dhi mbele kod sombgi e yo makare. We appeal directly to the president to withdraw the current university funding model, which has made higher education inaccessible to many deserving and needy students. We recommend a thorough review of the funding model to ensure it is inclusive and promote equity. Many young people are on the streets because they cannot access education or are unemployed. Negitieko ka gikwayo jo Kenya duto mondo nywak lwedo e neno ni piny Kenya osudo mbele maber, ka dwaro mar jo Kenya duto ahinya to rowere onego non kendo kete tim maonge dewo wang'. To all Kenyans, let us all work together towards a Kenya where justice,
integrity, inclusivity reign supreme, and where the aspirations of each Kenyan, especially our youth, are considered, and where all can meaningfully participate in creating the Kenya we want. Kanisa mar Anglican koro kuayo Jokristo duto mar mondo mi oyanga Jumapil tarik 21 dwe mar 7 higani kaka odiochieng' mar lemo, kwayo ng'uono kaachiel kod tweyo ka walemo ne piny Kenya mar mondo mi kwe obed pacho kae kaachiel kod telo makare. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Joyce. Sirikal mar Kenya kokalo kuom migawo mar tudruok gi pinje maoko ondiko ne ogaye mar riwruok mar The Ford Foundation ka gidwaro ng'eyo kaka omenda ma gisebedo ka gioro ne riwruoge ma pacho ka osebedo ka itiyo godo. En oboke mane ondik ne ogaye mar Ford Foundation Darren Walker ka listi bende ogol mar riwruoge ma osebedo ka yudo omenda. Cleophas Oluoch miyowa mathoth. Ndalo manok mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni riwruok mok mar piny owacho mar The Ford Foundation osebedo ka siro ng'anyo mar kwedo sirkal pachoka. Those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya, shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Kawuono jagoro mongirore migawo mar tudruok gi pinje maoko Korir Sing'oei ondiko oboke ne ogaye mar riwruok mok mar piny owacho The Ford Foundation Darren Walker. Korir bende okawo thuolo mar puoyo The Ford Foundation kuom bedo gi historia malach gi piny Kenya, ahinya itiyo kanyakla gi oganda jo Kenya kaachiel koda ka riwruoge mamoko makedo ne ratiro mag oganda. Korir Sing'oei lero ni omenda osebedi ka ichwalo pacho kae mathoth gi dhi ne riwruoge mopogore opogore maromo $752 e kind dwe mar 4 higa mokalo mar 2023 nyaka dwe mar 5 higani mar 2024. Bende yangore ni riwruok mar The Ford Foundation e thuolo mar dwe achiel mokalo, riwruoge man pacho ka osebedo ka yudo omenda maromo $194,000. Sirkal wacho ni omenda gi ne ok oyangi gigo ma gidhi timo, ahinya to e kinde ma piny Kenya ne kalo e ng'anyo mapek mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024. Riwruoge ma oluongi e oboke ni kaka jogo ma osebedo ka yudo sir mar omenda oting'o od fwambo mar Africa Uncensored e chenro margi mar Mulika mane oyudo omenda maromo $32,000,000. Women's Link Worldwide oseyudo $97,000,000. Center for Resource Mobilization and Development ne oyudo $2.6 e thuolono. Ka Transform Empowerment for Action Initiative ne oyudo $28,000,000. Ka riwruok makedo ne ratiro mar oganda mar Kenya Human Rights Commission oseyudo maromo $7,800,000. Open Institute Trust oyudo $13,000,000. Africa Center for Open Governance oseyudo $26,000,000. Transparency International oyudo $39,000,000. The Institute for Social Accountability kata TISA oseyudo omenda maromo $20,000,000. Ka National Coalition of Human Rights Defenders ne oyudo $30,000,000. Shining Hope for Communities kata SHOFCO oseyudo omenda mamalo ahinya maromo $265,000. Coalition for Grassroots Human Rights Defenders Kenya oyudo $32,000,000. Community Aid International oseyudo $13,000,000. Kamzalendo Trust oyudo $40,000,000. Riwruok mar Usikimie ne oseyudo omenda maromo $3.9. Ka riwruok mogik e oboke no en Citizen Advancement Initiative ma oyudo $10,900,000. Sirkal bende koro kwayo The Ford Foundation mondo ochiw lipodegi e wi kaka omenda gino donjo pachoka ne riwruoge go kendo kaka ne gitiyo. Yangore ni sirkal bende dwaro ng'eyo okenge ma ibiro kaw ne riwruoge ma oyudi ni tiyo ataro mar chike ma oketi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Jokromogi report mar Cleophas Oluoch no bende matero weyo ywe mokwongo sa en 3:27 aneno kuoro ote kanyo. Ramogi TV yawuoro kaka Azimio Bagni ma Calvin Sese mar Kodier Eriko Demo kaya chungi Kanyamkago Simfroza to kamor kod joten migepe Ruto auchiel ma oduoko adagi ma anyaringa Alfred Oluoch ka nungoe karungu sirikalo manjoten migepe manyien kata mana Mudavadi no ogoloko mano Alfred Oluoch. Ramogi TV ler ma wili wach mantie ni Ruto opimo wiwa kendo lok pache
katek to pod wabiro dok e ng'anyo. Erokamano ahinya nyako Ramogi. Pod waduogo kod weche mathoth, waringo wadhi e duka matin. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Okwanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo riwruok mar jopuonj KUPPET ochiwo notis mar ndalo 7 ne sirkal mondo chop kare singo mane giketo ne jopuonje e weche 4 madewo ngima jopuonje. Ka olosi e apisgi e boma ma Nairobi, jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori okwedo lendo mar duol marango sara mar jotij sirkal SRC e wi ng'ado bajet ma higani tok sirkal wito oko paro mar chik omenda. Gimedo ni ponono piny owacho ok bi chopo dwachgi to jopuonje duto ma pacho ka ok bi yawo skunde dwe mar 9. Kaluwore gi winjruok mane wan go gi sirkal iluongo ni 2021-2025 CBA Collective Bargaining Agreement. En kik gimule ka gibedo gi excuse mar austerity makers. En nyaka chule kaka nwawinjore no. Nikech ne en gima ne court osewinjore kodwa mose register go kaka order mar court. Ndeko jopuonj 46,000 manocha konyo kaka intern. Gin nyaka ndik gi mana kaka yo mar permanent and pensionable. To kendo wamiyo mana jo TSC juma achiel kende mondo gigol circular kaka ginying jopuonj go kaka gisendiko gi. Ndiko mar jopuonj 20,000 boneko beni itimo nikech kata mana ker mar piny Dr. William Samoei Ruto bong'eyo ni mae ndiye yo manochi nyaka dhi, emomiyo ne owacho ni nyaka ondiki 20,000 mar jopuonj. Ka ok waneno lwasi maber manyiso ni gik sirkal oyie timo kodwa kaka wadwaro to kendo kaka ber ne pinyni, to sirkal onego bed ni bedo gi ng'eyo ni tam mar 3 nyithind jopuonj ok nyal dhi skul. Tulo manyo muoch e kar loso nyamburko kata garaj manie boma ma Homa Bay. Kinde mane gavana ma kaunti no Gladys Wanga otimo limbe kanyo,
Oweyo ka nyamburko madirom 15 gi apiko 40 ne okethi, ka mwandu mathoth bende ne oyaki e dukni maneni e garaj kanyo. Kaka jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, ten boda gi jogo matiyo e garaj e bomano ne oromo kendo bedo gi winjruok e kindgi mondo sigu kik med bedo tok tulono. Mae kaka ne weche chalo e garaj manitie boma ma Homa Bay bang' tulo mapek mucho odiochieng' manyoro ka rowere ne diro kite kona gi kocha, lweny manoweyo kokelo lal maduong' ne jogo maloso nyamburko e garaj kanyo kaachiel kod johala mamoko. Tulo makamano ne omuoche kinde ma gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne otimo limbe e garaj maloso kod joma tiyo kanyo, ema kane odwa tieko twak mare to kweth rowere moko ne ochako diro kite. Kama romo makamano ne dhi e nyime kane gidwa ni mondo gin bende yawnegi mondo gidonj kamaromo no ne nitie gine mano jimbo tulo mapek. Winnie Achieng' en achiel kuom johala mane oturu dukane kendo mwandu mouso ne oyaki te kinde lwenyno ka odwa ni mondo sirikand kaunti ochule kaluwore kod lal mapek mane oyudo e kinde tulono. Ne wago ohala e garaj ka matin. Jogo nyalo monjowa. I was almost remaining a widow. Chwara ni wang'e ot kacha to mane yudhe moko nokonyo nonego mach. Mach mano moko e dhot kanyo. Gige wande nokethi mane wanindo kech. Wawuotho gi tiendwa be apiko be nokethi. Kata sani pod wang'e ni wadhi chamo ang'o. Oko gavana no omiwa kony. Omiwa pesa kaka wanyalo wero. E limbe mane watimo e garaj kanyo oyango kit kethruok mag mwandu manonene kinde tulo makamano ka nyamburko madirom 15 ne otogi kite kendo thothgi gin nyamburko mane wegi otero mondo losnegi ka jogo matiyo e garaj kanyo ne okwedo mokalo tulono. Nitie some hooligans manyo donjo e wa manyo chako bawa gi kite. Jua kali ma jo garaj o react gi hooligans go ego ma distraction nyote more ma piko nyo kethore, dukni be obedo looted, gik mang'eny nyo kethore, geche nyo to, geche moko nyo to, gik moko nyo kwal, jok manyo madho soda ege, gik moko distraction nyo timore. And work on them in the strongest term possible. Gimanyo timore nyoro. Wan gi dukni maroma beach manyo kwal gik moko ege, oil mantie i dukni go nyo obedo vandalize ma ji odhi gi oil go te, fridge ma tingo soda mane do dukni go nyo oketh fridges go te. En lal makoro weyo gi kod wich bar maduong' anya to mago mano keth mwandugi kata kamano jogo matie garaj wacho ni gisebedo piny kotend boda manitie kaunti ni mondo gipie weche bang' tulono. Gidame gikawo spares te. Gidbe gin jok ma odiero manano. Gikawo spares te, gikawo toolbox mag gimuko geche. So bang' mano pikipiki be noketh mang'eny matin. So ne waparo kaka jotelo mantiere iye ka mondo bi wakel kwe. Kwe ni nomiyo waluongore nikech ne wayudo ka jo boda nitiere gi jotendgi, wan kaka jojua kali be ne wan gi jotendwa. Ne wasewuoyo at length. Telo mar joriemba piko e kar chudo bura ma Homa Bay Town oyango ni apikni mag-gi madirom 40 ne oketh marach mokalo e kinde tulono ka moko bende ne olalgo kaluwore kod lweny mane dhi nyime ka gikone gisewinjore mar kelo kwe e kindegi. Wadwa ni mondo waket jowa kanyakla mondo wabed gi kwe. Jo pikipiki go loso apikni gi e garaj ka. Koro jo garaj chieme lwetgi. Gin bende jo garaj go ema giting'o. Koro gichieme lwet jo garaj. Jo pikipiki go owetegi ema tiyo e garaj ka, mine gi ema uso spares ka. Koro onge reason mora mora momiyo nyaka wadhaw. Kako wete wasebedo piny mwawuoyo, mwagik kamoro. Koko mora mora madhi timore kindwa gi jo garaj onge. Wachako go bura gotieno, wabiro ka okinyi saa 12 wawuoyo gi members mag jo garaj te. And wasadhi wawuoyo gi jowa. Jo garaj kamora mora muntiere ja pikipiki bro attack uonge. Garaj ma Homa Bay kandi odiochieng' manyoro nolokore pa lweny kata kamano nyaka sani chende magolo osedhi ka duoge wang'e kata doko ni mwandu mathoth mokalo ne okethore kaluwore kod lweny manomuoch e kalo nyamburko ni odiochieng' manyoro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jokanye sekta mar ohala mar wuotho bogo bago ng'anyo kadiponi piny owacho okogolo kosuru mane omedi mar mo nyamburko mong'ere kaka fuel levy. Romo mane gibago kod jofwambo jokanyo go ogolo kenge 5 ma gidwaro piny owacho mondo otim kamoting'o nono medo kata meto mar osuru mar fuel levy, lokruok e sekta mar wuoth, chako kenge mar tieko mibadhi e sekta mar wuoth kod keto lokruok e duol mochung'ne arita e apaya NTSA. Gimiyo piny owacho odiochienge 7 mar winjo ywagi kendo gibuogo mar bago ng'anyo ka piny owacho ok otimo kamano. Dewaer mar wacho ni nitiere usuru ma sirikal okelo kiling'ling
e weche mag mafuta kogole kuom siling 18 kodhi nyaka siling 25. Mwawacho ni mae ok en gimoro man kare, nikech sama niluongo jokanyo mondo jokanyo odhi owuo, wan ne ok oluongwa. Koro gimomiyo iketo gigi to wan ok okawo pachwa, ok en gino mwadhi yie. Omiyo koro wachiwo ndalo 7 mondo mi sirikal owinjwa kendo gole oko. Kosegole oko to kanyo wanyawuoyo, to kapok ogole oko to wawacho ni koro wan wabiro magolo kokwa. We are consulting with the lawyers. We have asked the lawyers, and in fact we are writing to the Law Society of Kenya so that we can agree on how this illegality should be corrected, because you cannot increase or introduce a law and gazette it, because already there is a gazette notice. And this gazette notice, everyone will tell you that it was done on 10. The Constitution requires public participation in matters touching on mwananchi, of which we have not been involved. In fact, the budget was withdrawn. Why should they single out the transport sector? Tenmus Pama Migori ochiwo siem ne kuonde weni osiptende kod ute mag dak mamoko maonge kod yo makare mar puko pitaka ma oting'o minyaga mondo kas loso chenro makamago. Mae timore seche ma Tenmus ka otenore kod bad migawo mar piny owacho mochung' ne rito alwora NEMA dhi nyime kod timo apedha ne kuonde timo ohala, osiptende kod ute mag dak maonge kod lai makare mar puko taka. Jojuma nigi report mathoth. Yo ma ipugo chilo kata taka mawuok e kuonde timo ohendni ma oting'o tende kaachiel kod osiptende e chuny boma Migori osebedo ka kelo ywak ka ukumo oganda mathoth ma odak e boma Migori. Gisani nitiere ute mane wayudo ma waste maggi dhi e aora Migori makale town. Taora ni ji tiyogo e gik mopogore opogore mane wasemiyogi warning, kendo adwa nyisi ni nyaka gisani nitiere ute maloso kaka ginyalo control their waste. Rem mag mokumo tende kaachiel kod osiptende keto yo makare ma puko chilo mawuok e kuondego oseketo oganda mathoth e atari mar gamo tuoche ma ikelo kod lil, nikech thoth chilo mawuok e kuondego kod donjo ma Migori obedi tiyo godo kod oganda mathoth. E kinde mokalo bende waseyudo ywak kawuok kuom oganda modak e Migori ka. Nitie ji moko mawito pi molil e alwora, to pigno ringo dhi e aora mar Migori, to jok modak mwalo mar aora tiyo gi pigno. E kinde ma jumbe 2 mokalo, bad migawo mar piny owacho mochung' ne rito alwora ma ong'ere kaka National Environmental Management Authority NEMA ka otende kod Tenmus Pama Migori osebedo katimo apedha ne kuonde ohendnigi kaachiel kod osiptende moko keto lai makare mar puko chilo. Wabro make sure ni gigi otimore maber, makata ka muko to waneno ka nitiere ute mwabro dwaro ni mondo ket piny mondo gedogi otimre makare. Nitiere moko moganda ma osemaki e kinda pedhani ka moko kuom kuondego ma itimo ohala bende osechiwnegi siem. Down manyo tim no render some of the victims a court, kendo aparo ni case nitiere court kodgi ma atwa wadhi kaonegi as soon as possible. Wanyiso gimonego gitim, to kama wayudo karach ahinya to bende wamako mondo tergi mbele ginyis do ni to ang'o momiyo pok gibedo gi certificate madwarorego. Jakom ma Munisipal ma Migori Robert Mandela wacho ni giseyango ne nitiere ute mathoth mag ohala ma oger e boma Migori moko ketiyore makare mar wito chilo ma oting'o minyaga, kendo nitiere ohendni moko nego tim e utego. To nitiere ute manoger e yo ma ok owinjore maonge kaka ginyalo control their waste. Moko wasetimo nonro mwayudo ni oketo kata mana kuonde mag minyaga mtaro magidhi gikunye magiketo, to magi gin buildings madongo e town. E seche ma Tenmus Pama Migori wacho ni ute moko igere yo mok ni kare, penjo en ni ng'ama osebedo ka koro puodho gedo mag utego ma igera ng'iny moko winjore. Ma waseyudo ni approvals mang'eny timore
kaonge chenro makare mar gedo mabe makelo kata mana midhiero mag parking ei taondni. Jodak boma Migori dwaro mondo piny owacho keto okenge makare maneno ni chilo mawuok e kuonde timo ohendni kaachiel kod osiptende e boma Migori opuko e yono makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Jogo manie sekta mar Limbe County ma Mombasa koro yuago lal magikoni giyudo kaluwore gi chenro mag ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho kam. Gikoni moko kuom welo mawuok kata welo mawuok e pinje maoko kaachiel kod mago ma pacho kam nyocha ne ong'ado wuodhgi kaluwore gi ng'anyo. Sani koro gitiyo gi yore mopogore mag temo lombo welo kaka duoko chien nengo kaachiel kod kelo jothumbe manyalo moro jogo ma oyuoro. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Limbe en achiel kuom sectors mosebedo kakelo yuto e pacho ka kaluwore gi kwan welo mayuore kuonde mopogore mag tongona kaachiel kod kuonde malombo wang'. Kata kamano, ng'ur sani nitiere sekta no kaluwore gi ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pacho ka. Kulingana na hii mambo ya utalii haswa hapa Mombasa ni kwamba mambo kidogo hayajaenda vizuri vile, kwa sababu mnavyojua ni kwamba kumekuwa na msuko wa hizi fujo. Lakini kwa sasa naona kidogo mambo yanaanza kurudi sawa, kwa sababu mnavyojua ni kwamba kumekuwa na panda shika za hapa na pale na maandamano. Tulikuwa tunategemea mambo ya high season, but wakati ya maandamano hii ambayo imeingia Kenya, sasa ikawa upande ya tourism imekuwa upande wa chini sana. So tulikuwa tunaomba hata serikali kidogo at least mambo ya maandamano waweke upande wa chini, kwa sababu upande yetu tunaona hata vile tuko hapa naona hakuna wageni, kwa sababu kuna watu wengi hawapendi mambo ya maandamano. Kaluwore gi mano, gikoni sani gichugo chenro mopogore magitemo lombo godo welo mondo miyo yuore kuonde gi mag ohala. Tuna pizza offer ambayo unanunua moja unapata mbili. Hapo pia tuna upande wa bar tuna cocktails offers ambazo pia ukinunua moja unapata mbili. Hasa hizo ndio mbinu tofauti tofauti ambazo tunavutia wageni, kwa sababu unavyojua sasa wageni wako chini, utalii umeshuka vile mwenzangu amesema. Sasa hizo ndio mbinu ambazo tunatumia kuhakikisha kwamba tunapata wageni zaidi. Upande kama huu wa utalii, wananchi hupenda burudani. Wageni wengi hupenda burudani, wakija wanataka waburudishwe, wakati wanakunywa vinywaji pia wapate kuburudika. Hivyo ni kuonyesha kwamba uchumi umeenda chini, hata sisi tumejaribu twende chini kidogo ili tupate wageni wengi ili tuweze kupata kitu at least. Bang' piny owacho gwetho oko jotend migepe duto, gikoni en geno margi ni piny owacho biro yiero negi jatend migawo mabiro chiero sekta no. Ywak gi maduong' en wach usuru makore lach magikoni piny owacho choko kuomgi. Haswa hapo kwa ushuru, nafikiri waziri aliye maybe atakayekuwa ameidhinishwa kwa wakati sasa, kwa sababu tunavyojua kwamba waziri kwa sasa hawako, lakini tunajua tuna waziri mwingine anakuja. Kwa hivyo tunaomba tu uchumi nafikiri umekuwa juu zaidi. Kwa hivyo ushuru pia huo unaweza kupunguzwa. Kuna mipangilio tumepanga ya kwamba tunataka kufanya kwamba uchumi urudi kwa sawa. Magi timore sechegi ma jogo manie sekta mar limbe pacho ka ikore ne kinde mag kwan welo mathoth mathoro ga timo limbe e kaunti ma Mombasa. Government kidogo wangesaidia, wangetupunguza vitu bei, isaidia watu wakuje watumie pesa kuja kwa hoteli. Tourism increase as now tunaenda elekea kwenye season ya summer season, it's now peak season. So ingekuwa mzuri kidogo government afanye kitu. Sisi tunajaribu pande yetu, tunajaribu kuorganize events, entertainment ya watu wanaweza kuja kuenjoy. Serikali tunaomba tupunguzie ushuru. Ushuru umetulemaza sana. Kibiashara tumelemazwa kwa sababu sasa vitu vimekuwa bei ghali, wananchi hawana pesa mfukoni ya kuja kujivinjari. Wajua kwamba ni lazima zile watu wanasema basic needs. Wananchi wawe na pesa ya cater for basic needs ndio wapate kupata pesa zingine za kujivinjari kama hapa kuja luxuries. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima.
Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Machiegni paw tuke tim Mashujaa ma osegoyo tach e boma Miramas kuom jumbe 2 gikone to wuok e bomano kendo dhi e boma Paris kama ibage tuke mag Olympics ma higani. Kotelde gi kod kocha Kevin Bling Wambua, tim no notimo rako margi mogik e boma Miramas kapok gichako wuoth madhi e boma Paris. Bling olero ni gisechako winjo liet kapok tukego chakore, gino manyalo kelo pek ne jotugo mathoth. Kata kamano omedo wacho ni ikruok margi e boma Miramas odhi makare kendo gibiro timo matek mar tieko e thuolo 3 mokwongo. Shujaa biro rakore gi tim mar Argentina e tugi mokwongo kapok girakore gi tim kaka Australia gi Samoa e pool B. Progress has been steady. First time in Olympics 11th, second time 9th. Now the pressure is upon us. Third time lucky. For us, again, we just follow our process. Right now, we're only thinking about Argentina. The other games, we'll think about it when the time is right to think about those games. So we don't really want to give a lot of pressure on them. We'll continue following our process and approaching every game like a final before we get to the final. For us, of course, we like to get out of the pool. But then again, it's a process. So for now, today, we focus on Argentina first until we play them. Team mar Kenya mar Malkia Strikers no dhi nyime gi timo ikruok margi ne tuke mag Olympics bang' rodho team mar Blankin Salon sets 4-0 e tugi mar 2 mar osiep. Team no mawuok e boma Miramas ne okikore wakeini gi yawuoyi. Malkia nolo sets 4 mag 25 kuom 14, 25 kuom 20, 25 kuom 14 gi 25 kuom 13. Malkia nonyiso kitugo maber kipimo gi tugi mokwongo mar osiep. Kocha mar Malkia Strikers Jafeth Munala nomiyo jotugo duto thuolo mar tugo kolero ni nyaka sani oseyudo jotugo mabiro chako tugi mokwongo e tuke mag Olympics. Jotugo 3 kamoting'o Meldin Sande, Lindsay Cheruto gi Jemima Siangu biro duogo dala. Kenya biro rakore gi tim mar Brazil e tugi mokwongo tarik 27 dweni. When we played the first time, we had a lot of problems in our reception, but now we have at least tried to correct 50%, and it has not given us that hard time. What I can say about this friendly match is that they have good services, the jump service that has helped us a lot. They have tough services that have helped this team also a lot to receive, and they have good defense on the net. So that has challenged us, and we have, at least the ladies have tried their best to pass through that defense. So we are good now, and we're likely to do better in the Olympics. Riwruok mar tuke okapu mar National Basketball Association bade ma Africa komakore gi duol mar French Development Agency ochako ayanga tuke mag okapu misiro gi NBA pacho kae chenro no mae obagi e alap makasarani. Pewa riyo ne ochiwo ayanga bang' gedo mar girume chenro mibiro jiw gerruok mag tuke okapu e kind nyithindo ma hikgi ni e kind higni 10 nyaka 18. Kenya bedo piny mar 4 yudo sir makamano ka pinje moko ting'o Morocco, Nigeria gi Senegal. Nyasi no mane oyuore gi jagoro mongirore migawo mar weche tuke Peter Tum, jambete mar piny France pacho kaka achiel kod jodito e sekta mag weche mag okapu, tuke okapu. A week
week before we're going to host the Olympic and Paralympic Games in Paris. I think the spirit of Olympics is blowing here in Kasarani. And I just want also to commend the partnership established between the NBA and the French Agency for Development, together with the government of Kenya and the Kenyan Academy of Sports. As a government, going to satisfy the pathway that we've always wanted to nurture, identify and nurture and monetize talents in this country, and hence what we call creative economy. And I want to take this opportunity to thank the NBA. I want to take this opportunity also to thank His Excellency, the President of this country, for having recognized that this kind of partnership will speak to that bottom-up approach of sporting activities in this country. Bang' cholo yiero kinde ka kinde, gikone riwruok matayo tuke mag karate pachoka, Kenya Karate Federation, biro bago yiero maggi. Yiero mane ochan higa mar 2019 ne ochwal nyime. Bang' ywaruok nyenyore ka jotelo mamoko lemo gi sani moko kuomgi biro laro lemo mopogore opogore. Jokanyo sekta mag tukegi osekwayo yiero moko ochwalo dongruok mag tukegi thichoko ka jotugo bende dwaro mondo mi jogo ma osebedo ka chwalo dwaro maggi thuolo matayo gi kuom higni 4 mabiro. Yiero mag riwruogno ibiro taa e bwo chike mag Sports Act mane okete chike e higa mar 2013. Nekoromo giora ni monu watieke gi kanyo sa 3:55 in mani ka othulu mari mar bedo kodwe cheno ni waduoko ni erokamano ka okamano ibedi kod otieno maber nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Wilson Ochuka.